jagono. Komachielo e kaunti no Siaya bende en ji ariyo dichuo gi jaode ne stima onego kane giluokore e od luok moro mantiere bath odgi e boma ma Sega e sub county ma Ugenya otieno manyoro. Meshak Ongulo kod jaode Modesta Mwakali maduto gin jopuonj ne owito ngimagi kane gitiyo gi od luok moro mantiere e bath odgi. Kalure kod ruoth ma North Ugenya location George Francis Osoro, ji ariyogo chalo ka gima ne omulo waya moro mar stima mane oliero machiegni kod kar luokno. Nyurugo kawuono gimoro achiel kama itayudo kini kuom achiel kuom jorit gweng' magwa. Ni incident moro nyotimre nyoro gotieno i plot ma iluongo ni Leonardus Bar and Restaurant along the highway. Tie tenant moko modak kanyo couples ariyo ma nwang'ore ni aparo ni nyoro godhiambo kanyo gidhi luoko baf to nitie stima mane oliero ma paro ni nyogoyogi ba giwito ngimani. Kane wuoyo gi nyakalondo ni ruoth Osoro ne olero ni Modesta ne okuongo donjo e od luokno ka Meshak to ne rudho lake seche mane owinjo koko kendo ringo mar reso jaode kama bende stima ne onege. Baf ni kar chien tok ot, koro aparo ni achiel kuomgi ginyalo bedo ni gin joma luokre kalure in times. Koro achiel kuomgi chal ne ma report ma imiwa ni chal ni achiel kuomgi nyodhi luok to moro pod nye rudo lake. Koro in the process mar ng'ama nyodhi luok kama stima onyogo taparo nyawadgi oringo mondo rese. Ka koro stima ochwado gi te ka gin duk. Kedong iluongo ni Meshak Ongulo to mama iluongo ni Modesta Ndimuli Mwakali. Jaduong' en japuonj gi mama. Osoro owacho ne jogweng' makono mondo mi koro obeda kod kwe e kinde ni ma obila osechako timo nonro kendo gi e kinde ni obila no osetero ringre ji ariyogo e kar kano ringre jomotho mar ji giwegi e boma ma Sega. Koro watimo mana kwayo horuok makende ni oganda wa kod wege mag plode watimo mana jiwo ni weche mobila gi obed ni warango yore magwa mag stima obed yore ma oket maber mondo kik wayud lal machal gi ma wayudo kawuono. Jonyuol ariyo gi owito ngimagi to giweyo nyithindo ma pod tindo.